Weche mamoko en ogai mar ODM Raila Odinga okwedo wach mar chielo gi magina joma oyud kaya komwandu kata monjo tesendo bila chik manyocha gol kod jatend piny William Ruto. Raila lero ne piny Kenya itayo gi chik kendo achije duto nyaka chiwne gi thuolo mar lero kata mar lero korgi e doho. Weche gi sirkal kod kanisa mar Anglican makoro jiwo rowere mondo chung ng'anyo mibago e pacho ka. Paro mopogore medo nyiedhore e wi chal mar piny Kenya kotenore kod ng'anyo manobagi odiechieng' rapar ma Sabasaba manoweyo ka ji 31 owito ngimagi mamoko mathoth ohinyore kod kethruok mwandu matara. Ogai mar ODM Raila Odinga okwedo chik manyocha gol kod jatend piny William Ruto e wi chielo gi magina jogo moyud kod timbe njore kinde ng'anyo. Raila ogolo siem ni ka wach mar tiyo marach gi obila hinyo jopiny odhi nyime to piny Kenya nyalo biro podho mana ka pinje mamoko manoluwo yo makamano. Weche gi osir kod riwruoge makedo ne ratich oganda Mombasa makoro dwani jatend piny ogo bade piny kendo ruch oko wach makamano. Wirani jong'anyo sani ngimagi ni akirikiki poni gichagi wuok dhi e ng'anyo. For the sake of this country, retract your statement as the president of this country. Otherwise you will increase fatalities. Even that statement of saying kwamba ushoot mtu kwa mguu bado inaweza kuua mtu. Because there are people who have died out of gunshots and out of excessive bleeding and not being able to be taken to court. Losing over 100 lives in just a year is not something to be taken for granted. We want reports, once all the postmortems have been concluded, to be forwarded to the international criminal courts so that action can be taken. Giluogo duol mopogore kod jotelo pacho ka mondo wuog oko motegno kendo kwed wach matiyo kod risasi e kinde ng'anyo. Parliament needs to speak about this as an institution. Senate and National Assembly. People cannot get into a threat of being shot directly without any process, and this is what we call extrajudicial action. Institutions like NCIC, institutions like IPOA, judiciary na wote waangalie zile statement ambazo zinafanywa sahihi. We are even heading to an election very soon. Na tunaanza kufanya mambo yanakuwa vile yanakuwa. Komachielo tend kanisa jo Anglican dwaro mondo sirikal okaw ting' mar jogo duto manowito ngimagi e kinde ng'anyo kendo tim nonro matut ne yudo ratiro ne anyuolago. Kamano bende kanisa onyiso rowere mondo chung ng'anyo makamano masani kelo midhiero mathoth e pacho ka moloyo kony. Kaka yo mar temo thiro kwede mag dhoudi, sirikal koro jiwo mondo teg duol mar NCIC mondo ked gi jotelo manyayo siasa mag dhoudi kapok ginyak.